Jokanyo makedo ne tich oganda dwaro mondo mi bad migawo mochung' ne lee Kenya KWS ochul familia manowito jogegi tok monjgi kod lee mag bungu e kaunti ma Tana River. Ma en bang' ripode mathoth go ewi jogo mosemonji kod lee mawuok e gwenge mag Boka. Ripot mogik en mag jago moro ma jahigni 47 manomonj kod liech kane odok pacho odiochieng' alanga chieng' tich ariyo. Monj ma lee mag bungu monjogo jopiny en achiel kuom midhiero mosebedo ahinya te gwenge mantie e dho nam, aore madongo kod bunge ma thur kae. Akikuua wewe uko na makosa, lakini yeye hana makosa. Tumeona ya kwamba ndovu is more important than the human being. Tumeona ndovu ndo iko na maana sana kushinda binadamu. Aliweza kuuliwa na waliletewa maiti na KWS eti ndovu amemuua yule sheikh. Hakuna postmortem imefanywa, wamepewa mwili, wameambiwa wazike. Hii ni makosa na ni lazima isitishwe, na parliamentary committee ya mambo ya usalama ni lazima ije hapa Boka ianzishe uchunguzi, na Wakenya lazima waambiwe. Sisi kama mashirika tumefanya fact finding mission na tumerealize kuna lot of violation, hususan kutoka kwa authority ambayo ni KWS, kushika watu ovyo ovyo, kuwatesa wale watu wa Boka, na hii haiwezekani kuwa tutakuwa tunanyamaza kama watetezi wa haki za kibinadamu. So tumeamua kuanzia leo tunataka compensation kwa wale watu ambao wamekufa. Is a period of 2 years, watu wamekufa zaidi ya 10 ambao wameuliwa na wanyama na hakuna compensation yoyote. Watu wanapigwa, watu wanachapwa, wanakuwa